Well, nitiere seche moko and my gimanenda gombo wacho ne wuoth or wuodhe maoko both internationally and locally is not very bad. Ok dwando wach ni gin wuodhe maricho. Luwre to ne wadhi wuoth mane to what were the objectives? To ere kaka gino konyo county. Like kanyalo wacho ne Siaya wan kod 13% or 13% or so miwacho no to ne en wuoth mane to ne dhi timano. Nitiere seche moko ing'ene ok wanyal bedo blank e wacho ni wuoth rach. En wuoth mar dhi timo. Adwa chiwo example kaka koro sani nyora agero sports ground or a sports academy, and we have the Uganda kae one called El Cambio Academy. El Cambio Academy manyogolo almost 60% of national team, youth national team by Uganda, and they performed very well. Kaponando wachako gimora elano kae, and those guys makachan called proper training kaka gisebedo kaka gimenta nyithindo gitero nyithindo internationally kiro nyithindo makorosa need to go Europe from that particular academy is too a big number. Kapon wuoth matera Uganda kod timu motelo management will bring something meaningful to the county, it is justified. Kata obedo na percentage man, it is justified because at the end of it angono mwayude. Gima duong kabisa en to be wuodhe wage gin wuodhe makelo gimoro. Iwuok ka idhi China, idhi India, idhi kure, ang'o manyadhigo. Actually en requirement marwa on the oversight side. Ne sama ng'ato wuok madhi wuoth, wan kod barupe ma illustrate nito nyi wuok kaka idhi India, nyo idhi China, nyi idhi omang'o. What were the objectives? Sama iduogo back, actually from even the house, the assembly, we need to get those reports back. Mae gima ne odhi timo, to mae gima uduogo. And this is how the county is going to buy. And then the implementation committee is supposed to be following up into big they important to us. So we cannot blankly say no. Now, was it meaningful? Was it for anything? So I'm in a position, Mara. I agree with this, and I hope in those audit queries they are possibly they are querying other than just going. If they try to associate the manager of the team oko to code out to my jogo duogo or the report to my supporting that travel car is not marrying, then odego bedne litera big question. So that's my overall I support. Ili nyalo mana leronwa nikech county ma Siaya ng'eni kaka MCAs odiche makawuono nyalo bedo ni biro bedo kuseyo governors ni governors emosebedo katiyo kod omenda mathoth e wuodhe. Kuom ranyisi kaluwore koda report mano mar jaga budget e county ma Siaya nutiyo gi siling million 133.86 mage wuodhe, to MCAs nutiyo gi siling million 102.12 mage wuodhe mopogore opogore ka mano county assembly ema nutiyo gi omenda no. Executive wacho ni county executive office governor notiyo koda siling million 21.74 mage wuodhe, manyiso ni MCAs pod kata kudhi wuodhe ber mane ma wuodhegi kelo ne jopiny. Then is a boy like in that report they go very clear name wuoth ina mane gimate mwacho name wuoth mane dhi kanye, because I know a seche moko one called local visits maybe like Kawuono will be interested in knowing what the Makueni Kai. Makueni has implemented all the devolution structures and everything, but still don't have pending bids. They still have a very lower gen mapenyi kabisa gen called PE or personal minimum man penyi kabisa ere kaka wuodhegi seche moko emomiyo kapo nen kima justify ne get it moment this is a report behind it, then it would be very necessary. And this kwa wacho ne we spent about say 100 million a wuodhe gimata manen wuothe because one year as this financially I'm well saying there is nobody okapar kan tiene ngata mosewuok Siaya kae, not even the house nekoro yo kaka committee no wadhi oko wadhi visit mora kata na Uganda kata na Tanzania kata kure. We have been doing our local meetings and maybe any meeting mar wadhi meeting mar maybe Kisumu kae to kata maybe Mombasa, but literally I have not seen a situation where one could movement Maoko County.
So that is my position. Ero kama na inya aneno ka okwanyo to kiwe kana mna koso mane menyalo medo nikech yes aparo ni colleague no kete to kokete maber purely MCAs assembly okinyal compare gi executive in terms of local